Oganda makwara ne owuok oko e gwenge ma Likoni Mombasa mar yudo thieth mane ichiwo negi nono maonge chudo e bwo chenro mane itayo gi kambi mar Royal Media Services moting'o Ramogi TV. Chenro no ne otime kindeni ma jotuo mathoth mayutogi ni piny koni gikwamo e udi kaluwore gi garama mar thieth magikoni ni malo kaluwore gi uchumi ma pachoka ma bende oridore ne thothgi. Jafwambo marwa Mombasa jodak gi ler mathoth. Jogo manikod tuoche mopogore ne omolo ya lap mamwahima mantiere e od bura ma Likoni Mombasa kuma kambi mar Royal Media Services moting'o nyaka Ramogi TV ne chiwe thieth ne jopiny nono maonge chudo. Kwan mathoth mag jopiny mane ochopo ne en ranyisi ni oganda makwar osebedo ka tuore mana e udi, to kata kamano ok nyal chopo e ute thieth kaluwore gi garama mar thieth. Gima biro ne kae sana en cancer screening emokela ka. Kata kidhi osiptal nyaka igol pesa matin mondo mi othiedhi. Koro wagone Royal Media Services erokamano kuom thieth manono ma odiochieng' ma kawuono. Seche moko iyudo ni yedhe mag pressure to kata gi yedhe mag diabetes. Iyudo ni gin yedhe ma nyaka itigo dwe ka dwe. Koro iyudo seche moko dig in your pocket mondo mi make sure ni itomo nade ibedo kodgi. Koro ka awinjo ni jogi ni jo Royal Media nitie kae kachiel gi jo citizen, aneno ni mondo mi abid poka yudo kata yedhe go. Joma ma siasa losa giwacho mang'eny to gik ma gitimo onge. Ka ben ginyalo timo chenro kaka mani ni jopiny, gino nyalo bedo maber zaidi moloyo gimoro amora. Okik ben ni seche mag siasa kaka gik moko kaka nyocho giwuok giriembo gachagu ang'ono gibed ibunge nyaka saa 6-7 motieno. To kochopo sama jopiny dwa kony kuomgi to gitegiringo gilal. Ne bende en puoch kod pak ne kambi Royal Media Services kaluwore gi chenro no ma oganda mathoth koni ne ode resruok mar thieth kod yedhe mag tuoche mopogore. Nashukuru nimemwona daktari, matibabu alikuwa mazuri. Niko na shida ya magoti, nimefaidika. Hata nimepata madawa ya magoti ndio hizo za joints na mengine kadhalika za asidi. Nyingi kabisa, nimepata madawa mengi. Namshukuru. Na pia kuna screening za mambo ya kansa, kina mama, kansa za matiti, kansa za kizazi na kansa nyingine nyingi ambazo ziko. Na pia ugonjwa wa kisukari ambao umekuwa mwingi sana. Kwa hivyo tunaambia Royal Media kupitia Citizen jukwaa la afya ya kwamba hii iwe ni program ambao pengine labda kila mwezi mnatufanyia kwa siku 3. Hapa Likoni naweza kuomba hivyo. Kaka cancer screening dwaro pesa, to kirango chenro kaka mag SHA podok gin gigo matiyo maber. Koro kiyudo opportunity kaminyalo timni screening nono, aparo njoja oko you will go for it. Borno oken gima, it doesn't matter. En romo mabende ne oyuore gi jolendo mopogore moting'o mago mag Ramogi kachiel kod Citizen TV e kinde mamoko. Mora inya kod oganda mabende uwok mang'eny kabisa mar mondo gine kaka ginyalo biro, mondo gine kaka ginyalo pimo dendgi. Ma en gima timore mana nono, onge chudo mora mabende itimo. Miyo poch gi pak ne kambi mang'ongo mar Royal Media and Services kuom kelo gima chal kama endi. Kanyo bende kitemo nono, nitie jok moko bende nitie gi nyithindo matindo. Ma iso ni ok warang kata mana igni kata iga mora. Bora ni intie Likoni ka endi to intie gi shida mora bia mondo pimi eka koro wane kaka daktari nyalo konyi. Yath bende chiwo nono. Skin energy ji dhano biro ka gi tuoche mopogore moko approach on the side ngisi ni Vic tafadhali anadwaro operation gima chalo kama gima neno kae litna lakini mora nikech kambi maduong' mar Royal Media Services koreoreno kotel ne gi Citizen TV no Ramogi TV Noro TV obiro timo gima chalo kama Likoni. Tunasema ni asante, na wakazi wa Likoni kweli wanahitaji huduma za matibabu, na sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu tukisaidiwa na washikadau wengine ambao ni mashirika mbalimbali ambayo yanatoa huduma mbalimbali za afya na pamoja na huduma nyingine za kuhudumia wananchi. Kwa hivyo tumeitikia wito wa kwamba watu wanahitaji huduma za afya bila malipo, ndio maana tukaamua kwamba tuzilete hapa. Joluo nogoyongero ni ngima en mwandu. Ma emomiyo kambi mar Royal Media Services ne kawuono wuok oko kendo chopo Likoni kae mar chiwo thieth ne jodak nono maonge chudo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny owacho ka okale